Tendiruok jopuonj mar Kuppet bade ma Kericho siro ng'anyo mowinjore chakre tarik 26 ma dweni ma tok piny owacho koso chwalo omenda maromo bilion 13.3 kaka nosingi e winjruok mar dok e tich mar hiko ma CBA ma higa 2024-2025 kanolosi e gwenge ma Aina Moi. Jagoro mar Kuppet bade ma Kericho Mary Rotich owacho ni riwruogi ok bigo bade piny nyaka chop sama piny owacho biro chopo dwachgi. Omedo ni ng'anyo ni bende biro konyo sundo piny owacho kokadho e duol ma TSC mondo ondik e tich jopuonj 46,000 mag JSS. We are human and we wanted a CBA, we waited for it. Unfortunately, they did not give us. Now we are supposed to be discussing another CBA when they have not implemented in full this current CBA. Teachers, please, when you listen to that voice, know that is the voice of the teachers. On Monday, 26th, don't open. Let us stay away and continue staying away until TSC, until the government take us seriously. Our cover also, they have deducted from 22 billion budget to 11 billion. If we have been suffering with 22 billion, sembuse 11 billion. Kwa niaba ya serikali yetu ya Kenya Kwanza tunaomba kabisa kwamba please mpatie nafasi piny owacho mondo chop kare dwachgi. No CBA. Kuna hii Hunduma